not the best way for our people. Kama nyado donje gimiluongo ni credit accessibility. Aseno ang'eni mja ohala motegno ahinya to akiane bi kawo loan to kikawe to sebedo nang'o ere kaka ber yot kata pek mar yudo loan bedo ni nade? Loan mana kaka nyawado osewacho, loan en gima ber nikech ohala mondo odhi maber kendo odongre nyaka ipuonjri medo gi yo mar loan. Loan bedo maber kaka an asekawo loan. Iyudo ka seche ma wanyiewo kata geche madongo kaka trucks ma transport nwa gik moko from point A to point B. Iyudo ka watiyo gi institutions machiwo loans mag kawo such facilities and bedo nwa mayot nikech en gima korichulo dwe ka dwe to gino in go itiyo kode okonyi in kode. To adwa wacho ne johala wetena ni loan okrach nikech loan be miyo itiyo matek nikech ing'eyo ni giko dwe nitiere gimoro midhi chulo. Miyo iketo itiyo matek to miyo be wang'i yaore ni wang'ni komi kata komi 100,000 kitiyo maber kendo iduoke maber bengi no bo chako miyi next time 500,000 kamano. So entiere gi dongruok. Loan kikawo loan ichulo maber dongruok nitie nikech ibo chaki miyi machielo chaki chulo maber. To loan ber nikech ng'ato ka ng'ato nyalo kwamo. To ber ka in gi relationship gi banks gi SACCOs gi nyakwa donje mana kanya wado wacho ma gimoro kotimore biashara nyalo biro ni matek manigi high demand for finance. Inyalo mana timo biashara inago ka in gi relationship maber gi these banking institutions magi nyalo miyi loan. Koro kian to aneno ka loan gi maber. To kwa wach loan kanyo ndalo moko nawuoyo gi ng'ato to wacho ni yawa an ing'e ni ID na nolal chon ma kata account aongego. Kendo kwa wach loan nieri ber ka wawacho kendo wanuoyo ni yawa ID sani jonagi ichiwo sani nitiere mass ID registration kendo ichiwo ID. Ja ohala nyaka ibed gi ID. Tem matek sani gwenge kamoro amora ichiwe ID sirkal chiwo. Tem matek ibed gi ID mondo yawe nya account ni moro mana kaka nyawado osewacho manyalo konyi e weche gi eki. Kamano Pius, ere kaka inyalo miyo ja ohala